Jalup kamishona ma IEBC Juliana Cherera ochwalo neno mare e doho mamalo kolero ni weche auchiel momiyo ne giyango ni jakom ma IEBC Wafula Chebukati ok osetayo chenro mag yiero kata duoko mar yiero e yor chik. Cherera wacho ni Chebukati ok osenywako commissioners moko e okange mag tich mano kaka dwarore. Bende ogolo ng'ur ni Chebukati osebedo kawilo apisas mochung' ne yiero mong'ere kaka returning officers mokoriwo pach commissioners moko. Kuom thuolo machielo, jalup jakom mar IEBC Juliana Cherera okwedo jatende Wafula Chebukati koyango ni Chebukati osebedo kaweye e mudho e chenro mag duol matayo yiero. E duoko mane ochwalo e doho mamalo kaluwore kod buch jo Azimio, Cherera opedho weche auchiel masiro chung' mare tenge kod Wafula Chebukati. Cherera owacho ni Chebukati osebedo ka kawo okenge ma ok onywako pach commissioners mamoko kaka onego tim. Okwedo Chebukati kuom wilo apisas mochung' ne yiero e kuonde chung' od bura kata returning officers. Bende omedo ni Chebukati ok ne ochiwore mar tieko chenro mar nono kaka apisas mag IEBC osebedo ka tiyo kaka chik dwaro. Jalup jakom duol mar IEBC owacho ni jakom mar duolno osebedo ka weyogi e mudho kanyachiel gi commissioners mamoko moting'o Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit. Oluwo ni Chebukati bende ne ok ondiko director mar ndiko jolut ombulu kod jal ma otelo ne chenro mag yiero kaka owinjore otim. E oboke manochwal e doho kawuono, Cherera owacho ni chenro mag yudo gik luto ombulu kaka otese luto ombulu kod gige lony manyasani nosechak los chon kapok ne ondike gi IEBC. Bende, omedo ni ne ok onyisgi ni kambi mar Leicos mane omi orak mar goyo chapa gige yiero nonyis mondo ogo chapa oboke ariyo mag Form 34A mowacho ni ne ofwenyo mana kinde mane gilimo kambino e piny Greece. So a team of 13 people went to Greece, and today they have finally come back. And indeed, as you see behind us, is the evidence of the presidential ballot papers that have just checked in. Wach ma kamae ne okwedi kod jochung' moko, gino ma bende nomiyo duol ma IEBC otimo romo kod jokanyo mar lero chenro mar goyo chapa. E wach returning officers, owacho ni kopogore kod chik, jakom IEBC Wafula Chebukati ne ooro nyinge returning officers mowil ne duond buche kapok commissioners go opuodho. Cherera omedo ni commission nowinjo non duoko yiero tok nowinjo non duoko yiero tok twak gi jakom kapok olande ka Wafula Chebukati ne ok otimo kamano. Gino modhi tok pend chik 138 cha mano mar katiba. Omedo ni tipo mane tang'o duoko ombulu mag jolar kom tend piny nochung tich abich tarik 12 to jakom ne ok otimo gimoro amora kata tok nyise wach chung' tang'o kwan go kaka donjo. Cherera ma bende notelo ne weche tudruok gi jofwambo wacho ni Chebukati noloko tije commissioners ka omigi tije ma ok dhi gi weche nono ombulu. Commissioner Irene Masit matayo kamiti mar chike nomi tij ng'iyo wuodhe kod arita. Ka Commissioner Justus Nyang'aya matayo kamiti mar tudruok nomi tij rwako welo modew kata bed ni tij tudruok kata ICT e mbii duoko mag yiero. Omedo ni e odiochieng' chiwo duoko, jakom IEBC noluongogi kokalo e grup tudruok mar WhatsApp e kar romo kuma nomiyogi oboke monywando duoko mag kom tend piny. Kane gidwaro nono duokogo, to Chebukati nonyisogi ni en odhi somo duokogo gima ne odhi motimo kapok giwinjore gi duokogo makare. E andika mare, Cherera owacho ni nochiw duoko mar lendo kapok duoko e ute bura 27 olandi ka bende duokono ne nigi chochni modhuro kata bed ni chief agents nowuoye to ne ok olosi. Juliana Cherera owacho ni timbe jakom IEBC Wafula Chebukati nonyiso ni ne ok oti kanyakla kod commissioners ge, gino manomiyo duoko mag tend piny ma pacho ka ochochni kendo notim ma ok oluwo chike mag yiero. Ka wadhi e commissioner machielo en